ok do timore nikech ibro yudo ka owacho ni okay kamane kaka unene aluongo NDC ma party na we are pulling out of government. So the party the country's constitution o envisage maber ma ka thuond ariyo dwaro yore onego gibi gi parties gi maber. Ma ka ng'ato oseyudo to ok oyudo mnombulu ma president kende through you. In gi MPs ma bende nyalo buoge ge od cha. Okay. Nono to kane kalwenyi nono pod wachalo joma nigi vice president mane serve at the pleasure of the president. To sani nitiere wach moro ni be idwa gole. Mano number 1. Dia mbele number 2. Tiende ni kidwa gole kom sani. Gima onyalo timo onge. Onyalo mna rito mondo process odhi e bunge machope senate mone kata igole kata ok gole. Mano kela number 2, solution mar number 2. Ma en the ultimate solution monego kel kwe e Kenya ka. Mano bro kelo kwe e golo mar governors misiki golo sakasa. E golo mar deputy governors. Mar speakers to kod mar the president and his deputy. Yes.